Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ron Ler e piny Kayole to kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong' Kendo agone Ruodhwa erokamano, Nyasaye jang'wono. Jehova mar polo gi piny iber manade, chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuoloni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie. Roho Maler osir wach tho Kristo Yesu mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, jodala mageno, adhi wuoyo kuom gima ondiki. Ok gima ondikore kende, Gima okawne thuolo to ndiki. Okawne chok indike go. Okawne kalam samoro ma man gi wino makwar kata man gi wino marambulu kata gi wino ma majan tindike go e nyim dhoranga ng'ato, e dala ng'ato, e dak ng'ato, e tedo nyar ng'ato, e ohand ng'ato. O kawuono jawa ochiko mondo wawuo kuom gima ondiki ma samoro kata wuoyi somo indike, samoro nyako somo indike, samoro nyako pong' omo pong' kama jogweng' wuoye ni nyathi joka ng'ane ni nyathi malong'o maber machal nade kara jondiko to chung' kamoro nitie gima gindiko kuom nyathino samoro wuod ng'ato iwacho ni ma to chieng' moro nokony dalagi kara nitie jondiko mobedo kamoro giwacho ni isendiko ang'o to ng'ato wacho ni andiko ma to moro bende wacho ni pok indiko machielo chak indik ma kawuono mwawuoyo kodi ni yawa chiko mondo wawuo kuom gima ondiki samoro ondike e ngima mar ng'ato nyathi ma noketo kuome geno kara nitie gima nindiko ma wasigu to ne ndike kata onindo tindiko kata osomo tindiko kata owuotho tindiko sama ni iya ohala nitie gima nindiko we asom gima ondike e muma maler mar Nyasachwa mapok olo Daniel abich e wang'e. Weche mondiki e kor ot. Ondikgi e kor ot kama ji duto nyalo somo. Ondikgi e nyim dhorangach kama ji te nyalo somo. Ondikgi e ngima ng'ato ji neno ma kata ji kata ng'ato owach ni nodhi e boma to joma en gi e boma kuro somo. Ondike maler ma kata dala ma nidonje nyar wegi ka nidhi tedo. E gima nondik kuomi sama nibiro koro nenore e lela ka ji neno. We asom nda, e, ndalo loch ruoth Belshaza norwako jodongo aluf achiel e sawo maduong' mi nometho kodgi. Kane gimetho, Belshaza nogolo chik mondo okel kikombe gi tewni mag dhahabu gi mag fedha mane Nebukadnezar kwar mare ogolo e hekalu man Jerusalem. Ji nie pati maduong' ji mielo gik madongo dongo ng'ato ngimane osechako dhi maber nyar ng'ato osechako pong' ohala osechako sudo ng'ato wacho ni kara loan ma nya olo ni kara loan ni nyalo dhi koda maber kara seche miwacho ni gigi dwa dhi maber ni nitie gima kare jondiko ndiko gindiko e kit ngimani giwacho ni gima wandiko ni to nyaka to nonere ka timore e ngimane. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke ja Galili, okewo ji Yahudi Yesu wendo moromo. Yaye ondiki Jokolosai 2:14 ni chieng'no obiro rucho gima nade ma nondiki e kit ngimawa. Samoro nondik kong'o, samoro nondik dhier, samoro nondik ndulme, samoro nondik gi kisoni ma nyathi ng'ato oyudo nyathi moting'e tiende oonge kod geno mar ong'eyo ni mano maram biro chako kawo kendo we atalie Yesu meja ok Yahudi lwanda chier mar choke ja Galili ng'at moparo eh, Lazaro ka nie bwo liel e lela ng'ama loyiere oh, iber manade jakondo mula nodwaro ni en gi jodonge kaachiel gi monde kod mon mamoko ometh gi gigo ka pano nokel kikombe gi tewni mag dhahabugo mi giduto ne gimetho kodgi. Kane gimetho kamano, sama ng'ato ne dhi maber, ohala koro chako mako ng'ato wuotho e taonde owacho ni kacha be nya yude contract ng'ato dhi e dak owacho ni nyasache duong' arus nyasetimo an kod pete lweta an ok achal gi nyi joka ng'ane kara nitie gima nondiki oh kawuono ni wakelo Yesu komeko ma kata ng'ato ne ndik kod kalam machalo nade ondike jokolosai 2:14 norucho gima nade ma nondiki ma notweyowa. Kawuono ni wawuoyo ka wachung' e remb Yesu ratego. Okew Jaudi Lwanda chier mar choke ja Galili. Ka wan wacho niya, gima nade manondiki maketho par ng'ato, gima nade manondiki maketho od ng'ato, gima nade manondiki maketho nyaka pith mar od ng'ato, gima nade manondiki momiyo nyithiu ok nyal dhi maber, momiyo pile kod pile un mana kod ywak, gima nade manondiki momiyo odno koko sike, gima nade manondiki momiyo dagno kwe kawuono onge, gima nade manondiki momiyo ohalano nyumore, norucho gima nondiki manotweyowa. Ondiki e Daniel 5 niya, waywak nitie sibuor mar dhood Juda, maneja emoselocho, okumba emoselocho, ratego emoselocho, komeko emoselocho. En gi ratiro mar yawo kitabuno motiek nyaka kido 7 moruch mondikie iye. En ka Yesu no, en ka Yesu no, en ka Yesu no, en ka japaradiso no, en ka chier mar choke, en ka Yesu wendo, en ka obiro siro ng'ato. Abraham ma wuode Tera, Jehova orito mochopo higa 99 eka owuoyo kod Abraham, okone ni ibiro bedo wuon pinje. Mano to higa to oseniang', ochopo higa 99. Samoro osenyieri ni in lor, samoro osenyieri ni in migumba. Sa Nyasaye Jehova emong'eyo owadwa min odi ma in godo no. Wawacho awacha ni kawuono Jehova sani oseromo. Ruodhwa pok odeko, obiro rucho. Ruodhwa pok odeko, obiro rucho. Gima nade manondiki e od ng'ato, gima nade manondiki e ohand ng'ato, gima nade manondiki e i nyar ng'ato, ni koting'o nyathi to onge geno, biro lwar kaka moro cha nolwar. Wawacho ni obiro rucho gima nade mondiki manotweyowa. Duong' odog ni jakondo mula, duong' odog ni wendona. Owuoyo e chakruok 32 matindo 26, 27. Openjo Jakobo ma wuod Isaka ni nyingi ng'a? Kawuono ng'ato fula fula nyinge. Wach ni kawuono nying dalawa bana osendiki gik maricho. Okone Jakobo ni winji wuod Isaka, kochakre kawuono ero nyo chien kacha to nyiluongi ni Jakobo, ero chien kacha nyiluongi nyako maonge tedo maonge dak ma ji osiko kuodho pile kod pile ni kata ineno duogo ka ma koro duogo ni samoro riembe. O nyiso Jakobo e chakruok 32 matindo 27 ni kochakore sani wuod Isaka ok chak luongi ni Jakobo, imiyi nying manyien, iluongi ni Israel, ng'at mogwedhi. Ere go ng'ama ting'o bade mawacho ni kata nondik ang'o e dalawa? Jehova miya nying manyien kawuono. Nying manyien na anyuola ok nyal chiwe. Nying manyien ajuoke onge kode. Nying manyien no kata tije madongo onge go. Remo manochwer e musalaba Kalvari, Yesu ratego meja, ratego okew ji Yahudi. Yesu nyalo chiwo nying manyien kuom ng'ato. Dala manosenyier, manosieb gi um, manowach ni dalano to ndela emimuode. O dalano de emimuode. Dalano ikwe chame kuon thing. Mage ma Jehova lose mabed nying manyien. Ere go ng'ama oting'o bade malo sani. Wacho ni Jehova kata nondik ang'o dalawa. Ibiro rucho kod rembi manochwer e musalaba. Ibiro miyowa nying manyien kawuono. Duong' odogni Yesu, duong' odogni ratego, duong' odogni. Ng'ama lo yiere. Ondike Jeremia 30 matindo 8. Abiro turo jok moket e ng'utgi. Samoro nondiki gimoro mosekelo tuo. Wach ni kawuono Jehova turo jokno. Gima nade manondiki urucho to turo jokno. Ondike Zaburi 81 matindo 6. Abiro golo ting' mapek mar odheru ma oketie goku. Kata ne ndik gima nade. Omiyo ng'ato pile kod pile kowuotho to onge geno. Wan kod Yesu dwoko, wan kod Yesu dwoko, wan kod jaduok geno. Kama geno norume, odonjo dala gi Lazaro ma ja Bethania, oyudo ka ywak kod koko. Nduru opong'o dala, jodongo bedo e tie chiel, geno oserumo. Sama Yesu odonjo, meja ochibo kar liel, wacho ni goluru kidino oko. Kawuono ni gima nondiki igolo oko, iruche, imi nying manyien e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Gima tamo Yesu pok one. Zakaria 4 matindo 7 wacho ni kata thagruok ma Zerubabel ni godo rom kod gode, Jehova Nisi Adonai Ebenezer biro pieyo godego machal kaka pewe. Ema nade manondiki kuom merwa momiyo kidonjo nyaka dala moro tisemo mondo mi kik ibedi chandruok marom gi gotno. Ruodhwa biro pieye mochal kod got, mochal kod pap kawuono. Gima tamo ohala nosudo. Awacho kod Yesu kuom remb Yesu ratego ni kawuono ni omuga komeko chier mar choke jalimbe biro toye matindo tindo. Oh, kawuono ni thagruogno marom kod gode meja biro pieyo machal kod pewe nying Yesu ja Nazareth. En tuo mane manotem go lwanda motame loyo olimo wuoyi kanie e liete e piny jogerasi ka wuoyi dhumo kisungu madongo to ting'o poko rabolo kaachiel koda losruok mag dhano Mage modhumogo kisungu mag mbalariany madongo dongo Oxford kuma nodhi. Kawuono owacho ni Yesu sama ang' norom kod ng'ato to ng'atno ok ang' nobed kaka en pile. Wach ni Yesu romo koda mondo ohanda kik chal kaka pile rom koda mondo nyinga manosewach ni ok nolosre dala ni Yesu lok nyinga kaka niloko nying Jakobo Manuel lok nyinga kaka niloko nying Sarai moting'o nyathi e tiende Yesu lok nyinga kaka niloko nying Ana sama ninyiere Yesu lok nyinga Yesu lok nyinga. Maneja lok nyinga, ratego lok nyinga, sami nyiera lok nyinga, sami kuodha lok nyinga, sami siya gi um Yesu lok nyinga, sami wacho na onge gima darwak Yesu lok nyinga. Lokie nying dalawa Yesu, lokie nying dalawa ratego. Muma wachona niya e kwan 23 matindo 19, o Jehova Shalom wacho niya, Nyasaye ok en dhano. O kowacho nobiro loko nyingi mondo oruch gik ma nondiki mopie gode madongo dongo. Jehova ok en dhano, Nyasachwa ok en dhano. Osewuoyo, owacho ni dalau obiro ting'o malo. Meja osewuoyo, owacho ni biro ting'o nyathi e tiendi. Ratego osewuoyo, kata ng'ato wach ni ok nonyalre. Mano we chike iti, rit gima Jehova wacho. Kata wach ni nyithindi ok nosom, owe miyi kibaji, owe miyi kiondko. Jehova osewuoyo, owacho ni ok en dhano. Manuel owacho ni ok en dhano. Duong' odog ni ratego, duong' odog ni nyakondo mula. Jeremia 49 matindo 19 wacho ni Jehova biro mwomore kaka sibuor sama ang' nomwomre kuom wasikwa motamore nindo gotieno kadwaro ni mondo miechwa mondo olwar. Jehova ok en dhano osewuoyo, obiro mwomore kaka sibuor manejano. Jeremia 40 matindo 4 wacho ni kawuono agolo nyororo ok e lweti, obed nyororo mar dhier, obed nyororo mar aseye, nyaka mag anyiera mane inyiero godo nyar ng'ato wuod ng'ato. O Jehova biro muko oko kawuono e sa 54 matindo 17 wacho ni onge gi lweny molosi mondo ohinyi mano ohinyi. Kata ne ndik ni dalano ero higa ka higa ji nyaka thoe ma ji ong'e maler ni kata kowinj gimoro ka ywak chien to mano ong'e ni wuod jokang'ane moro nyaka bed ochako nindo gweng'ni er gini ema githoro tho ahinya. Norucho gima nondiki manotweyowa wacho wacha ni Jehova kawuono iruchonwa dalawa ka gima nondiki japuonj irucho e oda ka gima nondiki ni waonge kwe ruoth irucho kuom jaoda mana kendo kahero ni gimomiyo kelo koko Jehova kawuono ruchi Gima nomiyo ohanda ni ok nyal sudo Jehova kawuono ruchi. Gimomiyo nyithinda ok nyal somo madhi maber ma kochopo e klas moro to an ema nyithinda yudo nodonjo e changa gin ema gimadho njaga iluonga e sikul pile pile kawuono Jehova ruchi. Gima nade mane jasigu nondiko omuga chier mar choke Yesu ja Galili simba ruchi. Duong' odogni. Isaya 22 25 wacho ni chieng' nomusmal mane ogur matek nopudh oko kata nogure mochwade gi nyundo mar klohama kata nochwade kod nyundo marom nade ibiro pudhe oko Mathayo 15 13 wacho ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko Nahum achiel 13 wacho ni nyororo ni ibiro chod oko. Wang'eyo Jehova Shalom mowuoyo Isaya 45 wacho ne ruoth Kuros niya, asebako badi ma korachwich mondo ilo wasigu mochung' mbeleni. Bed ni wasigugo gin 10 kata 20, bed ni udak kodgi e plot kata utiyo kodgi, bed ni un kod wasigugo nyaka kama utiye. Nitie gik ma gindiko kuomi sama ionge, nitie gik ma gindiko e ohala sama ionge. Iluongo wiye nyangumi manie ei pige piny. Iwachonegi kaka ohandi dhi maber onego bed ni wang' ni indike ni mondo olwar. Kawuono wating'o Yesu meja ondike Jeremia 23 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo. Kawuono wating'o mach wakelo Mano Yesu meja chier mar choke. Wakelo ja Galili molo lweny e musalaba. O biro toyo kidi matindo tindo lwandano ibiro bar. Wan kod Yesu komeko biro baro lwandano. Mag gik manade manondiki e piny ing'e nyar ng'ato biro baro lwandano. Gima nade masando ngima ng'ato momiyo nyar ng'ato ok nindi ma en kod rem otieno tulu nondik kuome rem. O kawuono wakelo wach mar Jehova Shalom. Jeremia 23 29. Wachna chalo mach, wachna chalo nyundo. Duong' odog ni Yesu ratego. Wang'eyo Jehova Nisi moloko nying Esther nyathi kich mobedo mikach ruoth. Wang'eyo Jehova Nisi mowuoyo Jeremia achiel matindo apar okone ni winji wuod Ilikia asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny koro kata ne ndike sa adi tich adi kata ne ndike gotieno sama unindo ni dala ni dhok ok nodonji onge nyako manokendie ondike jokolosai ariyo apar gang'wen norucho gima nondiki manotweyowa waweya jondiko ndika ndika sa mikale shopping center maru kidok dalau giwacho ni matok nodogi e boma ka ngima we aweya gindika ndika kod dhogi we aweya gindika ndika kod wiye le machal nade kata giom tiende ang'owa kuma nade kata giom onding' ang'o kata gikel ng'ede ang'owa norucho gima nondiki manotweyowa wach Jehova en mach en nyundo obiro baro lwanda matindo tindo wabiro wuotho ka wan jochir ka wating'o Yesu meja ok Yahudi lwanda chier mar choke ja Galili Yesu wa moro amora tego pod ni kod loch wacho niya biuru joma ogangore gi misike mapek abiro miyo yweyo e chandruok ma in go Yesu biro miyi yweyo e aseye manitie Yesu biro miyi yweyo e tuoche mikale Yesu biro miyi yweyo koso school fees ma in go Yesu biro miyi yweyo duong' odog ni ratego Zaburi prang'wen matindo ariyo wacho ni noywaya kogola chuodho motimo todo. Mane kama Jehova gole ji. Otodo kama otop, kama ji ok nyal bede kodi. Onge ng'ama nyalo go kodi mbaka. Ang'eyo nyako ma iye nochwer tobo tobo higni apar kod ariyo sama noromo kod Yesu dokta, sama noromo kod Yesu osiptal, sama noromo kod Yesu nyamrerwa, sama noromo kod Yesu ajuoga mar ajuoke, mane sama birege mag ich mane go tobo tobo, mane jochiende ne modho mane ondik kuome ni en notho ka iye sande. Wuon wawacho niya, ich masendo no nyaka owinj dwoko, nyaka owinj nying Yesu ratego, nyaka ogo sarut. Sama noromo kod Yesu muga momako riak lawe, ere go ng'ama dhi mako riak law Yesu sani? Mane sama ijno noling'ie ti sama wawuoyo ni ere ng'ama dwa dhi e wi chonge kawacho ni japuonj abiro kawuono res dalawa japuonj abiro kawuono ni japuonj abiro kawuono ni ratega biro owacho ne Jeremia e Jeremia achiel matindo apar amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny kaachiel kod pidho kod gero wan kod gigo te e lwetewa ka Jehova osemiyowa tekono gima nade mane ruoth ok opidhi biro pudhi e nying Yesu ja Nazareth kata nondike gi joma nade tich adi manondiki ni dalauno nyaka nolokne kaka kaburini norucho gima nondiki manotweyowa kata ne ndik niya in ok dibed gi tedo kamoro ibiro dhi ka tichak idhi ka kawuono Yesu rucho ratego rucho Manuel rucho Osana rucho Jagalili rucho duong' odog ni meja ngeche pradek matindo pradek wacho ni mokwongo en sibuor onge le moro amora maromo kode kawuono ni kaw Yesu mondo irwake dalau kaw Yesu mondo irwake ohala kaw Yesu mondo irwake tiji mokwongo en sibuor onge le moro amora maromo kode fweny adek matindo aboro wacho naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ato ang'ata manyalo chako loro kata ne giwuotho tich adi sa adi ma gindik ang'o ohala no onge ng'ama biro loro kata ne giwuotho kuma nade ma gidhi ginindi e bwo liete joma noseko tho kilamo godo wiye joma nade o aseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ato ang'ata ma biro chako loro mano Jehova Shalom mano Jehova Adonai asomo Isaya prang'wen gadek matindo ang'wen e wang'e duong' odog ni nyakwar Jesse duong' odog ni Yesu wendo wang'eyi ja Galili Yesu mareso joma okwamo joma omoko e anete joma omoko e pidh yugi joma ji ne ok kwan kaka gimoro Yesu loso gima gichiemo kod ruodhi. Ng'ama nade madwa biro ir Yesu kawuono? Mawach ni japuonj aseneno gima ondiki e ngimana. Aseneno gima ondiki e oda. Aseneno gima ondiki kuom nyithindagi. Aseneno gima ondiki kuom chiegani. Aseneno gima ondiki kuom chworani. Jehova ruchna gima ondiki ni kawuono. Isaya 43 matindo ang'wen. Muma wacho niya, thuon wach, Ruoth Nyasaye kende e jawar, en kende, en kende. Onge Nyasaye machielo maromo kode. Wang'e Elija ma jatishbi koromo kod ajuoke 450 mag Baal. Idwa luong Nyasaye mangima mano kowe oko mag prophets mag Ashera kaachiel kod Dagon kata wasigu luori moket e diere. Ruoth Nyasaye kende e jawar. Kata wach nohandi nondik ni biro rumo. Ruoth Nyasaye kende e jawar. Kata nowach ni ok niting' nyathi e tiendi. Nyasaye kende e jawar. Kata nondik ni kahera notieki. Ruoth Nyasaye kende jawar. Kata nowach ni COVID-19 biro tieki. Ruoth Nyasaye kende jawar. Kata nowach niya, isombi nyithindi ok nochom kuro. Ruoth Nyasaye kende jawar. Asomo gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Isaya 43 matindo ang'wen. Akwanou ka gima nengone tek. Nengoni ok yot kaka wasigu parono. Nengoni ok yot, nengoni omiyo Yesu odhi e bao. Nengoni ok yot, joma paro ni nengoni yot, ni ok niyud kari nokonegi ni nengona tek. Nomiyo Yesu ka Jehova odhi e musalaba. Mane jawach e bao kanyo ni biuru abiya. Joma ogangore gi misike mapek. Nengoni tek bir Yesu kawuono. Mano remo man kod nyalo, mano remo man gi teko. Nitie remb rombe mane oseyang' e mier. Ma buru noseiko chon, ma koth nogoyo molalgo. Remb Yesu pod numu. Maneja kwanou ka gima nengone tek. Kata ne wach ni un to dala wuok nyal. Yesu wacho ni nengoni tek. Kata nowach ni ohandi ok nosudi. Yesu wacho ni nengoni tek. Iromo gi ng'a japuonj madapimgo? Kwanou ka gima nengone tek. Bende un joma ogen mahero, mano gima Jehova wacho. Kata onge ng'ama odich kodi, Jehova oheri. Kata iwacho ni kwani ka gima nono, Jehova pod oheri. Moro ikwani ka gima nono nikech nyathi pod ionge go, Jehova pod oheri. Samoro ikwani ka gima nono nikech samoro pok niting'o nyathi e tiendi, Jehova pod oheri, obiro loko nyingi. Pok odeko mondo par Ana kawuono ni mondo mi nyaka nyiero mar Penina ling' thi. Yesu ere ng'ama romo kodi. Omiyo achiwo pinje mamoko mondo awarugo. Adier achiwo jomoko nono mondo aresgo ngimau abich e wang'e. An kodu, omiyo kik ubed maluor. Mano Jehova mowuoyo. Kik ubed maluor ni wasigu oramo. We bedo maluor ni wasigu nyo oramo. Wan kod Jehova El Gibo. Wan kod Jehova Nisi. Kwani ka gima nengone tek. Mano Nyasaye mar polo gi piny. Gima nengone tek irito. Gima nengone tek ok rit kod a watchman. Rite kod askeche madongo dongo. Kata watchman koketi. Iketo moro oko to iketo moro iye. Mano e gima Jehova timo. Orito dalani, orito odi. Nengoni tek. Jehova wacho niya, kata ne ndik gima nade kuomi, owe chandi, nengoni tek. Obiro wari, obiro resi. Mano Nyasachwa mapok olo. Obiro chung'ni e lweny. Oparo jo-Israel kawuok e piny Misri, ka Farao luwo bang'gi. Duong' odog ni wendo, nam bende ni mbele. O duong' odog ni ratego. To ka nam ni mbele, to abunge ni kumachielo, gode bende ni bathe kumachielo. Jehova wuoyo kod Musa, kono ni kono jokedo niya, giwe luor. Kawuono ni gibiro neno teko Jehova. Kawuono ni kata nondiki we luor gima nondiki ni rucho ibiro neno teko Jehova. Zaburi 31 matindo ang'wen. O Jehova ber, Nyasacha iromo. Zaburi 31 matindo ang'wen. Walamo kodi, rita maber mondo obadho mosechikna kik maka. Ting'a ting'a badi malo mondo iwach ne Jehova, obadho mosechikna manondik e dalawa, obadhono kik maka, obadho mar tuo kik maka, Mar gope kik maka, mar aseye kik maka, mar nyithindo koso school fees kik maka, nakoso rent, Jehova kik maka. Los dalawa kawuono, obadho mochikno kik maka. Jehova, in e kar konyruokna. A Nyasaye, aketora e lweti mondo iwara, nimar in e Nyasaye ma jaadiera. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar polo, Ruodhwa ma nyaka chieng', pare jaduong'ni, pare merwani. Pare nyathi sikul ni yaye Nyasachwa. Pare dala manondike gik magalagalaga ni Ruoth. Pare owadwa ni yaye Jehova. Chung' kod jogi ya Nyasaye mapok olo. Sir gi japuonj kawuono. Mi jogi nying manyien. Pan gi e lwanda ni yaye ratego. Ichielgi kod ng'wono ni yaye Nyasaye malich. To mana kuom yie e nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Nambana machielo en 07 kendo 07 ae to 70 53 76 anuoyo. Nambana machielo en 07 ae to kendo 07 70 53 76. Mad Jehova Nyasaye mapok olo Ruodhwa ma Yasiri joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jae.